mano mar kolone gi budget mano mar omenda mar higa mar 2025-2026 budget mabende biro bedo kachako chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 7 mar higani. Ne korom gajuanga budget mano landi odiochieng' manyoro en budget mar siling trilion 4.29 kipimo gi budget mar higa mokalo mano budget mabende biro bedo karumo dwe mar 6 ne en budget mar siling trilion 3.9 kiround off gi jokwano iwacho ni en trilion 4.0 mae budget makore lach ma piny Kenya pok obedo godo. To bende ne en budget mokwongo ma bende mbadi na somo kaka jatend migawo manyien e migawo mochung' ne weche mag omenda e gine sirikal mong'ere kaka broad based government. Achaka ne kodi Oscar kaluwore koda budget ma bende nosom gino mari kaka rawera kaka japiny ne nang'o bende nochopie e budget manosebudo chimanyoro. Okay, anyalo wacho ni budget ka nang'iye mos to odwa pogore matin gi manwa reject cha. Do nitiere vipengele moko ma no reject budget to finance bill. I mean finance bill. But ngini kata ma koro somo koro budget gi maditiyo. Koro an according to antanya wacho ni nitiere kuonde mabeyo to nitiere kuonde maricho. The issue ni koro kuonde maricho gi, how do you want to fix them? Because already gisebedo part of koro gima de tayo in the next financial year. To kendo giwa kikwil ni nitiere gimiluongo ni supplementary budget. Samone no ka government osekelo budget kamae to nitiere kuonde moko ma gidhi feel ni maybe ginyalo medo gimoro e iye. Koro e supplementary budget giming'eni wan waonge gi authority over them nikech gin gik mabiro e bunge. Koro ni gima concern japiny sana to ok king'iyo gima benefit japiny directly machalo kata koro pesa momi ministries machalo ka Ministry of Education, king'iyo pesa modhi e devolved governments moluongo ni counties, iyudo ka county omi only 405 billion. Ting'iyo ka education omi 700 something billion. But king'iyo pesa modhi e executive and way above, in fact or double or triple gimomi kata county. Koro aptemo penjoraga ni ka Kenya kae ne ji fight ne devolution mondo at least pesa mang'eny odhi piny kacha mondo konyo jopiny. Why do we retain a lot of money executive? In fact gima pod chanda kendo en ka judiciary wan gi amsadek ma government, ka judiciary parliament pesa gi okal 50 billion. Why this executive? Ang'o matimore executive kama they have to get 2 trillion and above? Kora na feel ni jopiny pod gibedo capture an executive ke mopong' gi jok ma anya wacho ni jok ma gin against jopiny executive an mano kipacha gin against jopiny nade gin against jopiny ke jok mo fight ka kosa ni jok madongo gi te iyudo ka gin part of executive but gima dhi konyo japiny kacha hospital ineno pesa mo mi Ministry of Health ineno pesa mo dhi agriculture ineno pesa mo terne youths koro itemo mana penjore ni where's the balance. Koro according to anta neno ni budget nitie sections mabeyo but okinya wacho ni dwa reduce pesa mar education mind fact ni wa fight mon education obed free then unapo idwoke piny. Okinya wacho ni dwa ng'ado pesa mar Ministry of Agriculture then pesa gi at the same time executive timedo margi. Koro ana paro ni onge justice kae and en mana ni we yude no will ni wacho jwange mo pano rucho we yude but they were reject be maide nikech okodhi ne japiny directly kako ni obed. Noni go gimed no pesa magi e county owuok kata from 405 billion odhi kata close to 1 trillion ne nyalo konyo mondo koro wadong ni wadwa question ni governors best spend pesa ni prudently but ok no pongoza. Two, Ministry of Education nyocha discussion osebedo from last year ni why don't you include funds mamoko gi te direct to Ministry of Education mondo bed gi free primary and high school secondary education. Koro ka pod mano bunyalo slash down and most slash ni be pod wang'e maber ni capitation madhi ne school ok chop ga on time and it delays a lot both universities and